Nyakoromgo jong par ni kopogre gi wang jowi hinyalo luwo chenro mano mag weche manyien kokalo mbui magwa mag oganda wago mos odiochieng' ma kawuono waonge mbui mano mar Facebook. Kata kamano inyalo luwo achiel kachiel kokalo mbui marwa mar YouTube kanyakla kod Citizen Digital Live. Kokama Nyakoromgo jwang machiegni bed koro nyaka giko nyinga Sharon Ongao, jal makonyo wan loko wach nyinge Elizabeth Otieno. Ndalo 38 bang' lal e lwet jogo mane chichgo ni gin apisas mag obila mag piny Uganda. Tok nenore campaigns mag goyo debe ne jalar tend piny e piny Uganda Robert Kagulanyi kata Bobi Wine. Jokenera tich oganda Nicholas Oyoo kod Bob Njagi gikone to we thuolo. Njagi kod Oyoo ne wuo thuolo kod jolweny mosebedo ka odino negi kendo chalo gi ne mbetre mar Uganda pachoka okinyi makawuono. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jo Kenya ariyogo wacho ni ne odin negi e kambi mar jolweny mag Uganda. Bang' lal e yo moko ng'ere e piny Uganda, tarik 1 dwe mar 10 gani bang' yuoro e campaigns mag jalar tend piny e piny Uganda, rotiko maduond bura mar National Unity Party, Robert Kagulanyi, ma bende ong'ere ka Bobi Wine, jokidon ratich oganda Nicholas Oyoo kod Bob Njagi, gikone to ne owe thuolo. Oyoo kod Njagi ma osebedo ka odine gi kuom thuolo mar ndalo 38 mokalo ne owe thuolo kod apisas mag arita mar piny Uganda ogwen ma piny rugo kawuono kendo chwalogi e mbetre mar piny Uganda pacho kae. I'm so delighted to be back home. I want to thank all Kenyans for standing in solidarity with us. Mostly we have the media, the Fourth Estate, for putting our story almost on a daily basis. The human rights organizations, Amnesty International, LSK for the Hubas Corpus. We have the Defenders Coalition, KHRC, Vocal Africa, you know them all. We want to thank you so much for standing with us all through this time. Negilero ndalo 30 mokalo osebedo thuolo malach ka bende isandogi kendo imiyogi chiemo maricho. 38 days of abduction was not easy. We didn't think we were going to come out alive because we were being abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this, under the Special Forces Command. We're going to release more details to you in a short while after we get some medical attention. We've not been eating for about 14 days myself. We believe that it was something that we are going to talk about. At this point, we don't want to say much because we have to go for some medical attention a bit. We are traumatized, but we are happy to be home. I'm happy to be here. There are things I might have taken for granted. Today I may not take them for granted. Okang mar weyo gi thuolo wachore ne obiro bang' twak ma iye tek moting'o nyaka jorito ma pacho kae kod piny Uganda. I want to thank everybody who has been helping us throughout. It has been a difficult time, but God is in control, and we also thank God so much. There were a lot of complex negotiations that took place. One of them involved the former president of the Republic of Kenya, the fourth president, and that is Uhuru Kenyatta. And it is out of the negotiations and the discussions that took place at the very highest levels of the two governments, plus the former president, that we have had the two, Bob Njagi and Nick Oyoo, return to Kenya. Kalure kod olo mar dendgi, Oyoo kod Njagi osingo mar chiwo ler mathoth bang' yudo thieth ka bende giduoko erokamano ne jo Kenya, ute fwambo, jokedo ne ratich oganda kod anyuola magi kuom chung' kodgi motegno. Sirkal mapachoka kori dwaro mondo orid chike mag mbetre mabiro rito jo Kenya modak e pinje maoko ahinya e alwora mar Afrika ma Ugwe.